E kaunti ma Nyamira en duond bura mar UPA ma otelne kod gavana ma Nyamira Ambrose Nyaribo ochako chenro mar ndiko jokanyo manyien kowuok kuonde mopogore e pacho ka. Ka giloso e romo mar duond burano mane obagi Camel Park e boma ma Kisii, jotend UPA ne olero ni gombo margi en mar rwako jokanyo manyien kowuok e kauntis 26 e dweche 3 mabiro. Gi sani, duond burano nikod jotelo 19 kaachiel kod jaod bura achiel kowuok e kaunti ma Nyamira kod Kisii. Jagoro maduong' mar UPA Jacob Bagaka kwayo jokanyo mag duond buche moko ma chunygi osechido mondo odonj UPA. Tunaenda kupanga vile tutapungua mabranches na kufanya member recruitment. Mahali tuko na nguvu zaidi ndio tunaanzia, na nimewaambia tunaenda county zingine on the minimum chini kabisa 26. Kwa hivyo tutafanya member recruitment na kufungua physical offices. Physical offices with officials. Mukiona it's not fair, kujeni UPA. Tunakaribisha kila mmoja akuje tujenge Kenya. This is the alternative voice for all Kenyans who are of goodwill and are feeling that they are not happy in the big parties. Come and join UPA. To register in UPA, we are going to introduce codes and ensure that we are there in the ground. Siku ya leo tulikuwa tumekuja kuhimiza ya kuwa ni lazima tufanye recruitment, mobilization for our party to be strengthened. And especially when it comes to special groups, people with disability, marginalized groups and women. Hivi sasa tushaanza kurecruit watu kule Kwale na tunaendelea mpaka Mombasa, na kama vile mlivyoambiwa tutakuwa na mkutano mkubwa sana kule Mombasa wa kufanya recruitment tarehe 6. Kwa hivyo sote hasa nawauliza watu wa Kisii, kwa sababu kichama kama kwamba kimeanza hapa, tumuunge mkono na tukiunge mkono na tuwe kiwe chama hiki, tunahakika kwamba kitakuwa chama kikubwa kushinda vile vyama vingine vyote.